Nyarochi. Ing'e ni kawuono tibaga. Party begins at Ramogi TV hashtag mbak ndalo program. Apenji. Eh. Dhodu mane? Eh? Dhodu. Dhodwa. Ah. Kevo makawili nang'o? Dhodwa donge dirisha. To kopogore gi mano, mar bao. Dhodwa en mar bao. Ten strong. Oh, Ya, nyimi teme gori ni dhi gi kwalo. yawa, nyimi Ni gori ipenja gi. dhodwa mondo ikelnwa joma dhi kwalo kanyo mar bao motegno. Don't try that. Awuori. Bas. Awuori. Aneno ka sani kodwa ka omera. Sa ringo kodwa. Ni chieng' ma koro party mit e Ramogi Sa ka. dhi piyo. Sa ringo. Iweno ore. Jomoro sa uteme e juma manyien. Kevo. Yes. Machiegni Ramogi. Antie. Machiegni mbak ndalo. Ane. Waheri. An be ahero. Wasegombo neni. An ema gombo neni. Agombo neno ka sani. Ing'e ni iwacho ni Kevo ma Kawili en upcoming. Adagi. Eh. An adagi. Awacho e Ramogi ka ni ooyo. Uriambo ne Kevo. Oriambo. In iwinjo ka Kevo wer ka upcoming? Ah. Eh. In fact kata mana ineno ka rage. Juogi owuoyo no wer Kit nyadendi lit ding'wen. momiyo godo Owacho kamera ni Nyarochiel. obotimo. Ka juogi ochako wacho ni owere di bich, obiro timore nade? Ah, obowe. Hey. Kevo nyiswa nyingi. Okay, gi nyinga iluongo ni Calvin Ochieng' Ojode. Awuok kamoro ni Kisumu County, Kisumu Karateng'. But koro nying moro mong'ere ma koro kelo mogo e mesa. Kevo Makawili, the wise man. Hey. Yes. Ok aneno lwar lakini. But anyway. It is Kawili what it ni is. Awili en baba. Baba wa iluongo ni William. Yeah. Eh, Kevo eh. an amoke mana gi lweny kodi. Kene moke amoka gi lweny. Maka. Eh. Amoke. donge? Moka, moka na Nikech lweny. kae kuma wawache te. Kevo pok aneno video ni yawa, ma koro wago mana audio. Okay. I'm sorry about the video, lakini video na biro very soon. Antiere process mar golo video. Yeah. Soon ni uwache mang'eny yawa. Soon obiro biro an atime adier kata sani an e process mar video. Asechako ya. Ayie kodi warito. Obiro. Kod Kendo donjore gibiro kama to dabu. bas. Mbak Gibiro ndalo. dabu. Ayie kodi. Kevo Makawili, Yes. an mokwongo adwa chako gi puoch gi pak. Erokamano. Namba achiel, Yeah. usi. Usi. Hey. Namba 2, Yes. kit ngolo miwero. Yeah. Au kin upcoming. Adagi. Erokamano. Kata an adagi. Ha? Ramogi Donge Nyarochiel? adagi. Onge upcoming ka. Namba 3. Yeah. Kevo Makawili machiegni ahinya e wang' jowi mar Ramogi. Koro adwa ni chak gi pimonwa ni safar ni eri mar wero ohangla. Nichake higa mane? Kadibed ni nitie ng'ama bende nomako lweti sama nichako safar ni endi mar ohangla, bende ibo ketonwa ayanga. Yeah. Okay, safar na mar goyo thumni nachake 2014. Yeah, kane adak ga kamoro ni Kayole. To nitie jomoko naneno ga kuma nagoye amali matin tin mag Nairobi gi. Koro ne gibiro ga kara kanyo kama ne agoye amali no to gibudho to ne giting'o gik migogi. Bul ang'o aneno ma ka giting'o an akia kuma gidhiye. Koro chieng' moro aamua ni adwa ketho tijni, jogi ema daluw koro an ating'negi ga gigi. Kara jogi jothum. Bas. Adhi machopo nyaka kuma gigoye ga thum no. Koro kaka nadonjo kanyo, e kaka an be nadonjo gichako achaka ni aneno ma ka gigo to abe gima gigo kaka ongeng'o cha akawo tagoyo. Mabed abeda kodgi madhi ang'iyo kodgi koro kaka jothum. Koro katieko gimoro one year to brona moro kanyo kara ne niga ka Lady Morin. Wabe warado ma kode ka dho nasomo kode da. Tera ka Lady Morin from 2015 nachako bedo ka Lady kanyo nyaka 2017. Mategno e band Morin ne mopuonja thum en be mochako gola nyaka nayawo mara ni. Kevo Mara Makawili. Yeah. Sa ok adwa ni sa ung'adi kapok iwacho gik mamito mito monego iwachi. Kevi Makawili nyaka chop sama wantiere kani endi. Ha? Yeah. Isegolo wende adi? Wende ni misegolo kata be in gi album koso wende misegolo gin Yeah. adi? To in gi band ni? An kod band. Band na nachako 2017. Yeah. An kod thumbe. An kod albums ariyo. Album mokwongo iluongo ni Dak Irito Gang'o. Dak Irito Gang'o? Gihera. Ati hera. An kod mar ariyo manya timo last year dwe mar 11. Iwacho iluongo ni Hera Nitie. Yeah. Mahera ma jomoko wacho ni onge ni Onge nitie. ni hera ni nitie. Ah, Nyasaye listen to that. Jehova akwayi listen to that. Hera nitie. Yeah. Koro an kod thumbena mabe ok rich ahinya mit. Yeah, jopiny oyie godo. Kamano. Kevo Makawili nitie ojana moro e pacho kacha chande. Yes. Maembe ijiwe ong'i kaka ng'at moro wacho ni kobet wacho ni ambe chieng' moro agombo nabede kaka Kevo Makawili. Ere kaka inyalo jiwo ojana ni endi ma seche moko nigi michno endo mar wer? Okay, gima anyalo nyiso kijende gi ma samoro gombo kata ma samoro timo to neno ka ok dhine maber. Gini en wuoth. Thum en wuoth. To wuoth nyaka ikal mlima kod go kod mabonde gi neno. Koro an adwa mana jiwogi ni gimed mabedo gitim mana kinda. Kik otim gimoro ni ng'ane timo, adwa timo ni Kevo Makawili timo, odwa timo ni ng'ane jathum machielo cha timo. Obed abeda en to ma, mar ariyo osiep, hera kod luor. Ni tich moro amora nyaka ikuong ibed gi heshima. Kisebedo gi heshima to giri moro amora mitimo dhi adhiya kare. Koro ne ojende ma kor ka ok anyal discourage, anyalo mana encourage gi mondo gimed ameda timo kinda, then thumbe be ma gigolo, gigolo agola thumbe ma puonjo piny. Ma kila ng'ato ang'ata nyalo winjo. Yeah, mano gibiro chopo kuma jowadgi nitie. Kata an pok achopo but alemo kendo atimo kinda ni by maybe kiny achop kamoro kanyo. Yeah. But ne joma gombo kaka Kevo, nitie ji mang'eny, nitie ji mang'eny kata magona simu. Bwana kia wawinji, chieng' moro wawinji e Ramogi ineno. An be amedo ga mana jiwogi. Timoro atima kia mano kaka an bende nachako. Yeah. Koro en mana kinda, luor, hera. Yeah. Kevo Makawili wacho ga ni riwruok e teko. Gima onywakne bedo ga maber. Wantie gi gima iluongo ni collab. In Yes. kaka ng'ano ma sani endi tache ochako rieny kendo pod walemo neno rieny kabisa. Be inyalo bedo ng'ama nyalo riwore gi nyawadgi mutim collab moro kata be nitie misetimo? Okay, mwasetimo, nwatimo gi Wuod Phoebe. Kamano. Gi Musa Jakadala, but ne en gospel. Tagombo sana ni mondo ka Nyasaye nyalo yie nikech jowagi moko samoro inyalo dhi ni nyise to an agombo agomba agombo ni mondo atim kata gi jathum moro kaka Musa ineno kaka mana mwagoni Giwinji. Giwinji kendo gineni. kata mana Inda kuma nitie cha agombo sana mondo atim kode collabo kata mana Elisha Toto kata mana upcoming artist so long as it's a collabo manyalo donjo it jopiny Kata Tony Ndiema wan. kata Tony Ndiema waka Awinji. anyalo timo kode ma very soon Nyasaye koyie wabiro chopo wabiro timo yeah. Kevo Makawili penjo ni endi osepenj kendo penj gi ji mang'eny ahinya. Dahero mar mondo mi apenji ni bose ma bise mako bad ng'ato. Mayo Bise mako bad ng'ato. Osepenj gino. Ang'o Nadwa miparo ling' ni? but awacho ni Kevo asemako bad ji yawa ok awuondi. Ala. No, ang'eyo. Mar ariyo. Jogi ang'eyo. Ka ang' itieko, itiekna gi thum moro mawero niya, inie mara mahero sana. Nying thum. Kiwinjo moko to mago others. Iluonge ni? Mago others. Ala. Mar Kevo Makawili. Anasema bad ji an gi mon ariyo. Luor mar wacho e mbele TV. Dong' ni ng'ama dichuo to wacha wacha. Ayie Ah, kodi. sayie Koro kata kapo ni ibiro ire, ibiro at your own risk. Ah. Yes. Kevo Makawili adwa ni in ma koro ilornwa chenro. Yes. Mbak ndalo ni in ma koro ilore kawuono. Kamano. Ting'e kaka idwa lore. Idwa lore gi ng'iyo kamera, gi puoch, gi pak mbak ndalo, to bende ginyisowa ni yudi kuonde mage, Facebook page mari, ang'o gini, kamano endo Yeah. tilornwa chenro. Yeah. Okay, ne Ramogi TV. An amor kuom gik mutimo ne joluo kata jothumbewa mag luo kata wasanii te mag luo. Amor sana kendo amor chopo ka for the first time. Awinjo ga winja, anene ga, afollow ga tu. But aduoko nu erokamano team Ramogi TV kuom parowa en puoch gi pak. An Kevo Makawili, an kamoro amora yudora. Kidhi e Twitter ibiro yudo Kevo Makawili, Instagram Kevo Makawili, Facebook Kevo Makawili, YouTube koro kanyo e kuma lich. YouTube kanyo ibiro yudo Kevo Makawili. Tem matek i subscribe mondo iger Kevo Makawili. Okamano. Erokamano. Erokamano ahinya Kevo Makawili. Mondi kuom biro e wang' jowi noendo mar Ramogi. Anytime ma koro igolo video. Yeah. Video. Kamano. Feel free nyalo chopo kaendi anytime. Video biro. Biro ma serious. Mana kamano jahera mar Ramogi TV kendo jaherano endo kod nyaneno mar Mbak Ndalo. Nyako Ramogi Ajwang', erokamano in mikawo thuolo ni chakre saa aboro nyaka sani endi makoro ochopo. Aneno ka odong' nyiriri machuok mondo orom kanyo endo saa apar. Aneno ka jo fwambo gi keyo mochung' ne kacha chande weche manyien madimba. Luongo kacha chande ni Jaka Black. Aneno koikore kacha maratari. Med mana luonga kanyo endo ni Stella Brenda Ochieng' warom kiny. Nyako Ramogi Ajwang' an iluonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach ka bende pod amedo mana jiwi ni bolri eka Nyasaye ne ting'i malo. An iluonga ni DJ Kolokol Instrumental.